geto joluto ombulu maromo milion 6.3 motelo yiero mar higa mar 2023 achiel kachiel. Owinjore gima jakom mar IEBC Edwin Githekong wacho kinde ma IEBC ochako chenro makamagi ne gwenge ma Kajiado. Shughuli. Mwisho tukimalizia, umesema kwamba inafanyika katika maeneo bunge yote 290 humu nchini. Je, kufika kule mashinani ili muwafikie wale watu wanaishi na ulemavu, wazee, mmeweka mikakati gani? Tukimalizia. Sisi tulisema, tuliwaahidi wa Kenya kwamba we shall not leave no one behind. Kwa hivyo sisi kama tumefanya mipango yote, hata hapa Mashuru mahali tuko na watu with disability, kuna wale pastoralists, nomads, tumeleta watu wote kwa sababu hatutaki kuacha mtu yote nyuma. Asante sana kwa muda wako bwana mwenyekiti. Nama Mogengeni obedo report moting'ore record mano motegno mano en jakom mar IEBC Edwin Githekong. Iwinjo koyango ni giketo chenro kuonde duto e pacho ka mondo mi gichop kwan magidwaro mar joluto ombulu manyien magigeto ndiko gin milion 6.3 motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Kweth ni bende